Color TV. Color TV machiegni Pacho. Ma e odwa. Kamoro moro maintiere janeno mar Color TV mana kaka nasingo ni wachope kidieny machielo maendi mar Orindi mar siasa kama mabiro tich ang'wen ka tich ang'wen ka wang'iyo wechegi eko mag siasa matimore pacho kainde mangima kaachiel bende koda gwengegi eki makaluwe kinde nieri makoro odong' ndalo manok kende kanyendo kata dweche manok to ibago yiero maduong' ma higa manyien mar 2020 to kod aboro ka odiochieng' edi ma kawuono wantiere kaendi kod Amimo Kamimo mabende en regional coordinator imbo mar piny Kenya kata Western moriwo nyaka gwengegi eki mar duond buch siasa nendo mar Safina mogai margi wang'eyo kanyendo ni en jaohala manendo Jimmy Wanjigi kodwa gwane mbaka wechegi ko mag siasa penjo magi nyalo chwalo kokalo kanyendo e namba marwa mar simu mabende neno kanitiere kanyende wang' jowi mari kata inyalo luwo bende kokalo e mbui marwa mar Facebook manendo Color TV live e penjo mari kanyendo waduoko bende luwa kokalo kanyene mbui mar X at Color TV kaachiel bende koda YouTube Color TV Kenya gi kinde niendi yena mar mondo mi arwa kachiel Amimo Kamimo mar mondo mi twaka machalo kamaendi ochakre ayanga ka machiegni Amimo Kamimo Color TV kaendi ang'eni maendi en odiochieng' mari mokwongo mar chopo Color TV kaendi kendo erokamano kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi watwaga nena e wechegi eki mag siasa mapacho kaendi kaka yamo kudho kaachiel bende koda gwengegi eki makalu ne janeno maneni modiokwongo odiochieng' edi makawuono nyalo nyise na Amimo Kamimo en ng'ato oya e gweng' mane kaeto wadonjo anena. Erokamano Josh kuom thuolo makama amor mar chopo e studio mar jo Color TV kendo amor kod rwako mogundho mumiya jomohero welo. Amimo Kamimo en wuod Kanukubura. Kanukubura ni Kisumu County, Nyando Sub County, Kubura Ward. Moloyo mano to Amimo Kamimo en jaohala. Amimo Kamimo en jasiasa kendo en janon siasa. Koro arwako gute mathoth. To Amimo Kamimo be jatelo party maduong' mar Safina Party. Amimo Kamimo en regional coordinator mochung' ne Western region mar Safina Party ma omako former Nyanza province, former Western province to the parts of Rift Valley, and the coordinator mar Safina a greater Western region kotelwa kod jatendwa His Excellency Jimmy Richard Wanjigi to iluwe gi deputy mare wakili Willis Evans Otieno magudalego. Erokamano ahinya Amimo Kamimo ka wachako kod lemo ni wacho ni en coordinator moriwo magi eki duto ng'ato nyalo penjo to tiji maduong' en ang'o e duond buch siasa nendo kaka regional coordinator manindo ma coordinate imbo mar piny Kenya kata Western Nyanza kaachiel koda bende Rift Valley kanyo endo ang'o ma itimo e duond buch siasa nendo mar Safina e gwenge go iko? Coordinator mana kaka Kisungu luonga ni coordinator dholuo luonga ni jatudi chenro. Tiende ni tudo chenro. Atudo chenro mar party mar Safina. Gwenge go iko mabende titiere. Gwenge te chenro madhi mbele mag party mar Safina. Erokamano. An matimo tudruok kwa kuom ofis maduong' to gidhi ground. Gwenge party nendo mar Safina sani ji ochomo yiero ma higa manyien mar 2027 kaka Safina gin okenge mage museketo mar biro neno ni un bende ubede ng'weni koso ng'weni pod upimo piny? Ok wapim piny, wan kokenge kendo waseketo okenge motegno. Kendo wan kaka Safina, wan achiel kuom party ma aparo ni be wan e kendwa. Mapok wayangore ayanga ni wadwa ringo gi kweth mane. Eneno ka sani kweth losore magi samwa wuoyeni jiwani wasebedo gi kweth ma wanyalo wacho ni kweth mosebedo sani gin kweth nyadidek. Nitiere United Opposition. Wan gi United Opposition, then wan gi joka broad based, then wan gi Linda Mwananchi. In fact gin kweth adek motegno. One broad based and Emory Linda ground and then Kimarachiel UDA ODM pact. Then one United Opposition
Koro wan gimoro ma pod dang' ni e diere kendo iluongo ni Linda Mwananchi, jomoko luongo ni the ODM rebels. Koro wan kaka Safina to pod ok wayangore tiyo kod kweth gimoro amora nikech pod ajenda marwa waneno ka onge kweth moser diere godo direct. Kineka kweth gi duto tineno ka pod ok gidhi maber ga agenda ok ng'e gima chandowa kaka jo Safina. Wan kaka jo Safina gima chandowa en japiny cha dana mane i nyateke wuotho gik kwara moro mane i piny puchochocha Josh wan mane gima chandowa to king'iyo kweth adek gi te kadwa analyze dige muda matin mogik wan gi kweth mar broad based manendo monywando siasa mar ODM gi UDA mabe giduogo ne Linda ground genyege geno Linda ground to ground mag Linda en gima gin ma konyogi kech kibinto ka ji wuoyo to giwacho niya gima waseyudo biro bet marwa kwa manyo moro ok gima jopiny dhi yudo. Nyocha wito ka Mheshimiwa John Mbadi ywak ka nyathi matin ni odwa weyo mako support jatend piny mondo odhi riemba otich ni gimanyo lemo margi plus rito magiseyudo. Nyocha wito ka Mheshimiwa Sabatandi wacho ni kata kwadhi e widhruok to mwaseyudo ok dhi bawa wan gi finance wan gi energy are ba telo ne public accounts committee ne koro mwaseyudo gi ok dhi bawa magimekwa wadhi mana manyo moko nyiso ni japiny to ok gi super wachne giwacho mana margi ni be kipenjo gi direct gimosekonyo godo jopiny to be timore nade onge. Koro kidhi e kweth machielo kata kanyo pod wabro duoga matut to kidhi e kweth machielo mar United Opposition be onge gi dwaro mar japiny. En gima chande ni ng'ane bro bedo president to ng'ane luwe to ng'ane wamiyo attorney general to ng'ane wamiyo kama nyiso gidich gipogo ang'o pogo lemo. Then kweth machielo masani wiye lipo bdogo ne Linda Mwananchi gichako maber but gin be agenda mar japiny pok gimulo. Kechiwito ka babu ka nyocha wuoyo ka chawuok babu statement mare to babu ne wacho wach moro niya ni ka okariwora go kuche ka to kadhi yudo kura ma Nairobi ni choboge to lemo nendo mar Nairobi governor Nairobi kendo wacho clearly on camera ni gimomiyo nyaka okanyal pingo joka nikech adwaro kuchiki mondo adhi abed governor mang'owa Nairobi. Nyiso ni gin be gitiyo mana gi jopiny koro mondo giyud gima gidwaro to japiny to wekudie dokede. Donjo ka giwacho ni nitie lemo ma nitie jotelo sani to giwacho ni lemo go gine ka jotelo go tiyogo maber koro gidwaro mar mondo ka giseyudo lemo gi to gine kaka ginyalo loko ngima japiny. Ing'eyo niya ng'ama dwa loko ngimani sani ok nyisi kaka odhi loko ngimani koseyudo. Ujibe no chaka sa. Onyisi kaka odhi loke kata pok oyude adade loke nang'o time frame. Igolo line up bari niya an lemo ni kayudo to ere kaka dhi loko ngimani to ok ni miya lemo ni mondo eka loka ng'owa ngimani. Those are two different statements. Gidwa ni mondo giyudi koka giloki but ok giwachi kaka gidwa loke kata pok gitimore. Meaning they are running away mondo kik gibed judged by their statements. Maendi kela 10 points agenda mane mosenindo Raila Odinga ka achiel kod William Samoei Ruto nochweko gi ne gin mise 10 ma bende ne adhi konyo kanyende neno ni nawinjo ka jotelo go wacho ni ne en manindo mane tego riwruok nindo mar broad base kada piny wacho nindo monywando ODM ka achiel kod UDA thothne kanyendo 10 points agenda gi nyocho wanno ka jatend piny no pedho okenge magisegoyo kaito odiochieng' nindo manyoro bende jotelo go koma kwedo mago eko mag Linda ground bende nopedho margi. Achiel kuom gigo eko mawachore ni nokowuoye gi jatend piny ne en wach nendo mar yawo sava. Niwinjo ka Karoli Omondi bende jaod bura ma Suba South wacho ni kanyo jotelo gi pok omulo. Be ineno ka 10 points agenda gi eki ndalo mogo niseng'iyo gi gande. Be ineno ka nyaka gi sani nitiere moko moseketi e tim. Ing'eyo Josh ni Kenyans are being taken for a ride. Mokwongo kane 10 points agenda bedo side ne gibedo public mano wayudogi
kata ng'at ma ok lu siasa noyudo. To kane iwacho ni report ibiro kel, to the report was to be made public. Not in a corridor, not in a boardroom. To 10-point agenda gite, anang'egi gi wiya. To kata chien manyalo kono sego atua makalo 40% otimore nade? Onge. Nekech king'iyo 10-point agenda, number 1 ne wacho ni en the implementation of NADCO report. NADCO report ne ng'ama kia gima ne wacho NADCO report ne yot kabisa. NADCO report number 1 nobedo created, the purpose nobedo created to resolve issues between Kenya Kwanza and Azimio coalitions. Ne nitie issues mane chando Kenya Kwanza ga Azimio bang' yiero. Mae gima nokelo NADCO report. Mane nitie ng'anyo manotimore. Koro the recommendation margi ne nachiel ne gidhi establish the offices of the leader of official opposition. Kendo office of the prime minister. Kendo giki ne bedo ne gidhi keto entrenching funds like NGCDF to the constitution. To maduong' mogik ne the tape auditing mar 2022 elections. Gik makwado ndiko kende mokwongo. Pok wabedo gi that office of leader of official opposition. Mano medo machiko yango mungeni en jatelo makwedo piny owacho. Machiko yango. Machiko yango. Machiko yango. Okobet. Number 2, entrenching funds like NGCDF niendi pok otimore yo makare. Wakia ni gini dipode ne lwetu wabunge. Do kinde moko nyicho nowacho ni jood buche nitiere kode kaluwore gi chik. Ni koro chik oyiene gi mar to pare ndalo moko be chik no ne wacho ni jood buro konego bede donjore ang'owa go menda no e CDF. En mana kaka patron to konego bana donjore. To gima penjie gi sani kata jood bura mari wacho ni ene o control ang'owa CDF. Miso ni kanyo be pod bagni. Wach mar auditing of 2022 elections pok otimore nyaka sani. To mano bende ni en gima duong' kopogore gi neno ni ng'ama noyombo koyawo server nyaka ne to IBC bende nochuogi masane ni koluwore koda chike to keto kenge mage mag biro neno ni yiero timore yo nendo makare. Inyeyo Joash, gini okobedo for 1 week, gini osebedo for the whole year. Ma onge gima duong' mane nyalo koso timore for a whole period of 1 year. Ka pok otimore nade? Pok otime. A whole period, we are talking of 1 year, we are not talking of 1 month. To kata mana step mare, miyo the piny ni auditing of 2022 elections, wajigo kama. Loso gigi onge. Then, NADCO report was talking about cost of living measures. There's a proposed a 50% reduction in government travel budgets and a cut of a 30% allowance. Instead of matebare, no chake neno, ka State House, obeda controller of budget. Or actually State House, otiyogi over 100, almost 100%. Mokalo pesa manatibare that. Kuro instead of cutting, to better. Billion madhi apar koda be. 17 billion. Kuro de makuriti yo goda. Karamondo ongade. Omedele. Ni video ko gol report moro ni the deputy president spouse otiyogi 44 million. Prangwen gangwen. Ma oko beda loke onge budget. Office no be poko chiko. Office no be podi to set your pesa. Kuro instead of cutting this budget, gimede. Usually they are going against the NADCO report. Another thing, nenitie issue moro kae dini the report was adopted by parliament. The creation of committees, but the thing matters Japan. And ni pesa mar Japan chaniti yogodo na. Kuro NADCO report no kedi ya mokwongo olwa. Ne wan gi inclusivity. Agenda 2. A 10-point agenda. Neno ni mano koro kelji duto te kanyakla. And in all public life and governance. Gimano keloma no yudore ni nitie parastatal moro. Mane chakre ng'ama otelo ne nyaka da ywecho. Ne wacho dhokadi. Ne ginyatimo kata bura gi dhog. Nyaka samwa gwe koni. Pok omiwa to parastatal cha. Oselose nang'o. Pok otimore. Samwa gweni ne wan gi youth livelihoods. Mangiso ne wan gi promoting economic opportunities for young people. This thing they are doing it very wrong. Gini dongiso winjo ka giwacho ni gikelo gedo mag ute manengo gore piny mano mokwongo ni rowero oyudo ang'o oyudo kanye endo thuolo mar mondo mi ikele maber Josh.
ada de kele ke one by one ta agoli gi pe number 1 wacho ni kelo ute mango manego go go affordable osi iluogo gi doluo nango ute manego gi kesungu na affordable donke ida famba manimba affordable housing question 1 igero gi pesa igero gi pesa jape make gi kan oklon pesa jape number 2 affordable houses gi igero gi lopnga igero gi lop jape aya donc wacho ko kanya pesa mar jape lo mar jape kosa gerige uso gi kosa kosege uso gi kada ke tichulo mos uso gi ne jape parania vide kama koro gidi bet godo ngato gero pesa ot gi pesa ni elopi kasto uso ni podi mai vide ni chik otamo serikali timo ala gi jape chiko yene jape timo ala gi serikali mana number 1 now the point here near pesa ni mar jape ichalo ngat mo de dala ne to kaw lope to kaw pesa to miyo contractor to ngiseni lopa pesa mara ger nangowa ot ka contractor tie ko gero ot o kaw kifungo mi ida ke ot koso ngiseni ko chul pesa ka ai usni ot yo beno ka kifungo mi ida tango makoro timare sani uso ne jape neket gigyo kilo number 2 pesa me uso gi dhi kanye neket jok mo ngad misach ka idwoko negi eni sani ngada tamala 1.5 manendo maro saji temati ero jok mo ngada tamala 1.5 ni joash be idwoko negi pesa gi ido mano ok duok to ka ok duok negi te uso lot nango another thing machak ka iluongo gi affordable uso gi pesa di lakini pesa go kuma to approximate ok yudo ka en affordable nikech yudo ka ntiere rooms achiel gi room ang'o gi rooms ariyo the lowest room achiel the lowest pale jabe yudo pesa mantiere kind 3,000 kadhi mbele mano kichudo dwe ka dwe total amount yudo kong'eny around 1.5 the lowest for a single dog is 1.5 affordable mano ok en affordable tango bido ge affordable to siche go ikube jotelo ling thi emedwa kodini ya gik michoko gi emitimo godo handouts ne jotendwa tibai go jotendwa to gi ling inen itiyo gi pesa jape enyo jatend gi modoli nikech kiwacho ni serikali no biro na platform mar mama mboga je boda mama mboga mane mandala for 1.5 million ido ka kata sama gwe kodini kika 1 million temiyo mama mboga marie to nya dhi nyote chuni boma ok dhi nyo pesa no nyalo dhi nyo godo lo 300,000 reserve to gedo gi 300,000 pod dongi 600,000 kuro why you call them affordable yet it also get a price which is not affordable another thing kawuono ni kiwuok kedhi nyiewo ot ang'o mikwongo ng'i auso ni ot ang'o mikwongo ng'i dunya go ng'i chal mar lo kuma entiere anya uso ni ot ma onge title deed ne to jok me uso ne gi utegi title deed malonga maniko piny owacho ere kaka idwa nyiewo ot mane public land seche mama timore kata Kisumo ka donjo chiwo ibuko ute mogere public land koro in serikal the same government wuodi ne dhi nyiewo ot mane public land I tell you ka ki 2027 ka jinywa jigo ka hotel the first thing ni doge paske de la ere kaka inyolo miyo ke title deed ne o yang ya ot to lobno tiyo gi title deed ne sani kada nyiewo ot kama studio ni nitie the first thing manyo title deed mari lobono koro inada kaka da usni ot tinya ot mogere public land tiyo gi title deed matini kuri watu ni it is a house affordable housing ni gibadol kelene akode to kaka no kele it was the best thing ever no ken gimigero igane to rumo igane takatake oso no kele ni ya apart president Ruto no wache kanege chakore ni we will reach a time mwabro babedo ki Kenya maonge ge slums kunde dak mongore gi ijeni insecurity bet neke kunde dak mongore kuro the mentality ne eneni wadwa tie kango insecurity kuro kaka dwa tie ku insecurity ne slums ne chal kama for example utemale momba watni kidalo tingo jalo fare donc for example to obunga kacha wan kidana lo fare watie ko gero ute mobonga malo momba to neke tian pes jopin monga de misach jopin ok en lon meduoko to gere lo pida piny doge wabiro to apenjo Joash niya
Obunga ka ichulo pesa di to wachina lufadiwa Lufachia. wagolika wateri le momba wadi mi ot at that 1000 ogeji mwame Gi Mohamed. to wat jitema no obunga idari kelo le momba kose dar go kelge le momba to imiyo gi ute kanyo kose mi gi ute kanyo to bunga dong nono timiyo dok man we gulo pema bunga ka notice ni we are going to demolish these houses all koro in gi options adek option mokwongo ke in gi pesa minya gedo go to gedi automatic set option mar ariyo kionge pesa to dhie bank nitie HFC gini Housing Finance Corporation nitie banks machiwo mortgages mag gedo ginyalo gedo ni then ging'ado mat pesa gi mos you don't have to go after certain period ere haja ibedo gi ot obunga michulo siling 1,000 tidawe ne jakwari moloyo ka odini bako gero tugero ot twemina chul kata siling 10,000 tibiri we investment maler kuru ko opsabado dia back gedi to ka kanyo chau jogi to us nanga manati maranari Manyalo gedo. kuru kwa gero ute madisa to bunga to ngabati bank Kisumo ka modio dak cho peni rabuoro kocha kata pap ndege kocha because sort of maber buro de dak kanye obunga niket ka koro ko bichandre kata mana riembo gari onyawe gari to biro gi piki nyaka tich kata nyalo wuo koro within a span of time obunga kacha koro de lokoro obunga city oko obunga slums utema deset donc kaka wadaro watimara dal watero gi kamoro wago ko ndi Kisumo ka wangi slums adi donc moko nitie sani megero kanyakwa kwa tiyo komaka tuwarie yo kata nyalenda tuwadaro do nyalenda but gidini and give the artifices in the next 20 years or 30 years to Kisumu kaka city inyeni kaguno gino hala meido kapsa bet kama ae onge gibido ngone Islam kacha tiro ka president ger wacho no commission emgwen Kenya emgwen gichesu mei kama ae then kama chalo milimanika to machielo igero Huduma Center Idoka gina machiegni koro igero gi mondo usigi to ger gini koro kar kao pesa mar affordable houses project ni digero go dariyo Kapsabet to onge slums ikelo pesa no tigero go adek dichiel Nairobi to jo Mukuru gi jo Kibera gi jo Kayole idaro dichiel ibidi gero gi kata mana dek Kisumo ka ineno pesa ok dionge jigi ni do kata ode nyaka moko mapoko choblo rombo tao ni gero affordable affordable housing bigero tao dembe kata pokoro bedo tao ni the at the back of their mind ni gelo kwal go pesa jo piny Mukuru yini wacha affordable ni no ka it is a hoax nekech owere do to kakoni gini kaka netiyo koro kwa kao jo migero kanya kwarka watere jo nyaleta kabogere gidane koro within a period of time to Kisumu bro bedo city maonge slums kata chia to sani ke usogi jomoke madhi nyiewo gidoge obuka tano pore mano bunga to lego mani wacho ni they are going to eradicate slums in Kenya. How will they do it? Idhiro kamano indoge kowe manindo mar ute manengo gi ogore piny goiko wadonje nyota fund omena nindi mano mnyocha no miro were maendi no meno pesa mano gol gi World Bank waseneno ka jotelo luorore gwenge mopogore ni 50,000 ng'ato maendi bende neno ka kaka piny wacho ni koro gidhi neno ni wechege mag onge mag tich obedo maendi bende en gima dhi nyago leo inyeyo Joash ni nyota fund inyeni kawuono ni ka mi siling milion achiel tedhi wacho ni pesa no ng'e to ke kao siling milion achiel loko into siling achiel to dhi bedo siling milion adi kichako pogo ne ji siling michop milion achiel nitie ng'ama konyo siling man to yudo ka onge ng'ama konyo yes adani nene kaka nene an gi 1 million to 1 million ni anyalo chomo kamoro taloso ala maduong' to ndiko ji to banyalo amua ni 1 million yarado gi joasta miye siling ni onge otopi owito pidoke ataka yudo gat fachela miyo siling witopi
By the time mamiyo 1 million people 1 shilling, adhi bedo kamiyogi ka ketho 1 million to onge gima konyo kata ji. Ing'eyo ni wan ga government ma ng'ato nigi masin ma kinyosi adi? En gi kinyosi to gi masin adi? To ng'ama dhi liedi onge nikech ochumira. Koro luongo ja kinyosi to miye masin machielo. To bedo gi masin adi? Parna achiel cha to ng'ama ne liedi nikech ochumi ne racho onge. Koro in gi masin ariyo to chumi to ra. Koro nyota fund magi gik mate aneno no goyamo. Gim to goyamo. Kawuono mawe kodino ijafuambo. Oendi ni adi miloro. Gino ni wero mathoth luore go suru mayudo kan chire malo to gi hali mabichu gi kaka uchumi bende chama. Koro ka ng'at man stable moyawo ande e maloro to ini kawo kijana manyotieko skul mapok otimo ohala tibi 20,000 gadi. Koro wagane kwana 20,000 ot nyabedo pesa di kendi container matin moji Kisumu mondi rent nyie mondi rent 4,000 gon container dhi dwaro upfront payment deposit pesa wacho kata mana deposit bar wan mamno 1,000 odong 12,000 1,000 poko keto bakras e yango ei container ochame kata 5,000 kate odong 3,000 stock mane minya keto 3,000 yudo ka obedo matek. Koro gima serikal onego tim, they should create an conducive economical space. Mondo mi oil ni manitie otimre nade? Odong. Koro endi kikose dongore to joge dende koro weregi. Number 1, roweregi they experience marang'o? Maro haya. Ineno kawuono an kemiya 10 million. Tadhi paro chako party nekech aja siasa. To in ko mi 10 million, tadhi chako paro ya TV station nekech in ja media. Koro giso ni kamisike obe ineno no. Inyalo try the best nekech in gi experience. Koro kolos conducive environment mar ohala. To ohala gi dende koro were. Kose di koro were. To were gi yudo experience. To koro kata gi save gi chako ohala. To gi chako gima ging'eyo. Number 2, easy go. Ng'ata bi kawo pesa ma oko sweat for ni miye mayot. Ibiye mayot. Gima ng'ade dhi konyo ng'ado timore dadi onge. To ka ng'ato save pesa ne matin to chako mos. Ng'ane dongo maber. In fact kawuono kitimo auditing jok ma chomi nyota fund 90% idhi donjo go smartphone to keto data. Matini koro omenda jandolo no migi nus ni bro logia ni bro ng'ane kaka koro imiye nus ni bro lowe oketho nus no idhi pire wachni en grat mo oketho nus ne idhi pire bano yudo makoro okidhi pire to pesa di mi waste idro komenda ge komang'eny kaluore kod kwan seche mikelo youth nyota samikelo nyota to kembe to tamichiel para ne pesa momi joko nyota te kata mana at least chok pesa to per county pogne pesa to manye investor yaw kata kikom dende ko yete da baramnade matut kuro mati wacho ni piny owacho ketho omenda e gik moko piny owacho is wasting people's resources. The government is being run on handouts. Ineno kata nyathini kata mana ot midake kiyudo ka dhako oketo ni nyithindo ge sweat to ted chiemo te ikriya baba na dhako no chiemo mikete mesa to jitimore nade chamo to sweet mimiyo ng'ato to ringo dhi tugo godo oko ka nyathi osenyodho koduogo odwaro machielo. Koro the solution is not giving out nyota fund. The solution en gibed pay to get structure ni kambewa Asimiyo under Raila Odinga ne niga very good program mar one county one product, at least one county called one product. Sani manyoge donjo the so called bread based or broad based or whatever. Erenga mosebiro gi idea ni koro wa harmonize mar wacha. Naneno ka gimoro chako mabe mabe ni luongo ne mokwa. Dono mokwa. Mokwa no podho kata kama okopoko chopo kindube mar kigoto. No podho kata kama okopoko chopo kindube. To pendiria ne ya ni sama mokwa podho ni. Eldoret Greater sebedo ikidi ati. Ungo sebedo ikidi ati. Ginda kipodhe nekech ka bando to kinyawuodo ania ni kigote mane ok nya yudo bando
to Eldoret Grace to yuda ngowa bando giro wasini gishu pure bando kanyo Bando kitale bando nitie koro jowage jotendwa kisomo Robert Greene ogo book money at 48 laws of power. Out of this 48 law number 11 wacho niya ni for them to follow you or to serve you make them poor. Koro jotendwa o master only of the 11 laws of power mondo mi oluwi kete modhi mondo mi koro japiny nyaka duok piny penjrie niya ni nyaka wachak this broad based government kanye madhe Nyanza politicians oluonge Nyanza professionals to bedo piny to ng'iyo ni kaka Kisumu ka wadwa chako kembe makama kama. And by the way jujeji ma oking'eyo sorry ni Nyanza region is the richest region in Kenya. Mano ping'eyo gin gigi kedi mathoth maginyalo the richest region in Kenya is called Nyanza. Nikech kopogore koda gik moko mag pur wantiere kod mola adwa kwano nini ya kidhi Rift Valley get thrive on almost only 3 things. Number 1 en wheat men ngano en bando to gi chak. Wana chak no betinda la but en na ngano bando sana to acha kwambi kata mana chak podo ko nyatamore kidhi Central en waru mera coffee. Onge region ma jigege kikwano manyalo kelo direct income mandiko ji mang'eny. Onge region man ne nyalo kala auchiel. But in Nyanza number 1 sugar belt. Wan gi niang Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay. Kuonde go niang nitie te. Wan gi nam omako Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay. Mola Wadhi game kind go nera mola nekech mola omako Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya. Wadhi black cotton soil ndalo manadongo kadwa gola bando ni tup tiketo pamba. Nyanza ka ema nitie kama wasugu luongo ni black cotton soil to kata pamba ok pure. Nyanza ka ema nitie kama luongo ni store pamba. Ten sito mo kata it pamba. Koro kichaki ng'iyo gigi Nyanza agricultural produce rabuon dwa bedo western kabondo ka. Ndorika golo mixed fruits. Tora maembe poda ukambani ikiuso Kisumu. Jakikuyu modo okona alida mar Kikuyu. Nis anidang mege number ni. Central. To in the next 10 years they are very far. Koro ng'ia ni wan gi nam malich machal kama. Twaonge get even a single factory mar fish processing. Ndalo mane yawo pap Kisumu niketo Kisumu International Airport. Gimano ousineji ni ndege ka biro biro ndeke madongo ka biro biro to ka gidok to giyudo gik moko kaendi fresh fruits no usno nyaka nitie nam toy giting'o gidopago gidokogo ang'o mosetimore from there. Koro yudo ka all these our things we don't have in a single factory. Sani edi naneno ka rais ni obiro Siaya to pod en mana kwayo after kwayo to ndalo mane ichako nokodwa ni wakom ke koth matimore nade manyido gi kinde niluonge ni koth manyido. Kodhi ni agoba nokom maonge gimibiro wache ni sani onego ni rais obiro oyawo Kikomi ikwaye ni koro yawe ginene industrial park nochak Siaya gi Moses Kuria onge gimasetime kata di. Koro yudo ka Nyanza we are very rich but jotendwa Atini koro wigigi duto wacho ni jotelo mosebedo ka yiere mosebedo ka wasebedo kwa timo dongruok mar siasa instead of siasa mar dongruok. Ne kata Michelle benye ni kata mana pi mar aroji kanoka is a resource. Koti kode maber koro kanje ndo kelo wach koruso inda koruso inda nyaka jidoje broad based who has ever spoken about it. Sani do ka no wach ni ki omenda moko no keto no dhi sani koro ji oduoro ere ng'ama osetero kata mana report twake bunge ni wadwa wach koruso inda ini sama ng'ato wuodi na 120,000 manyo tafad penje ni ya how long Kisumu it does not matter how fast you can run. What matters is how far you can run fast. How far can this 20,000 get a youth? Kamuno kichako kabi Kisumu. Kada mi clean example Kisumu ka. Tot jogo boda gin joma nigi papers. Most of them did yangowa. Eka. Ino kaka piny dogo rega. To pick ni magari ambo gi mekigi.
ng'ama onge pesa manyotieko skul cha koro kawo pikipiki kuom ng'ani ng'ani oyudo tich e kambi okawo Joash to miya ng'owa pikipiki neni to nikech ne oseng'e ber pikipiki the first thing motimo kodonjo kacha en kawo loan to kelo pikipiki ni moko kata di koro ng'iso ni ondiko jadi ineno to en bende pod omedo dongore en jadek gi ok bi chung nikech seche moyaw kambi to jok mabude stage jok be budho dakika achiel bikaw na mogo pesa ni kow na madamot bana agwo kot to wiyo wil gi barua morot kanyo ringe tibri nade jous ring'o biro medore nikech joma nyogo apiko odhi e kambi gin gi masara to joma ne bayo ka oyudo apiko riemba apiko matiende gwenge ma Kalunju be ni jotendwa gi kelonwa kembe shortcut mar timo development en kelo kambi ok en pogo handouts. Erokamano ka wang'iyo kanyiendo winjruok e kind ODM kaachiel koda UDA sani yudo ka giwach gimoko matim atamalo mondo mi gitim ang'o chak yiergi kendo be ineno ka winjruok gini kata ka manyocha matin mar broad based need king'iyo gima biro bende lokruok biro bede koso pod ywaga ng'e madhi bedo ing'eyo ni wan gi dhok miluongo ni politician tie nying waluongo ga godo kaendi wan gi josiasa matene wan gi josiasa matene kisungu moro chon nopuonja niya ni inyalo golo nyako e reserve itero town to kinyal golo reserve e wi nyako kata in town pod kidala you cannot teach an old dog new tricks koro ba wachalo jok ma wawila bungu to ng'eche pod gin ang'o mana maka nikech the same people ma koro biro gi agreement tim ang'ogi are the same people manokonowa mokwongo kochak ka Ruto ka otelo ne wan gi the pact manokwongo dhi State House ne wan gi Tom Ojienda mosiep na professor ne wan gi Mark Nyamita ne wan gi Paula Buor I think Paula Buor was there ne wan gi Elisha Kuba ne wan gi several politicians manodhi kina Karuli Omondi majogi by then ka josiasa mamoko gi ne wuoyo to ne wacho wachaji dongruok ok golie State House dongruok igole parliament majogi be nobedo samond mamoko ne ogo nyaka fa no be fine magi die do munju be ni ODM machulo ne in fact man edwar yemp kinda ke party inen koro ka this other group obiro takiada parliament cha no muki makoro dongruok chako yore State House ngiso ni joka noko timo makosa mane gitimo ni udhi kapok wadhi no kuongo no abed jogo tambe na donjo ne jogi mondo gibe go gi ane fine nikech gibe gitimo gima ni watimo koro joma ba rie ka gini gede just to gito koro makosa bagitimo timore dad onge to nyaka ne gidino kama koro litani nyaka ne gidino something bakisebedo go matangible kwa kwando koro so ilika onge ngama timore dad onge gima dhia mbele wuode gik makwando dikate kawuono ni kichako kabira buon othoro number 1 ot michulo thoro siling 2,000 dicho siling 1,000 nyakomere gitido ka nitie joma dhi biro kanyo moa pinje mamoko matiyo kanyo ok nyal biro to chulo 2,000 lope manindo nono ka puro rabuon dhi timore nade dichiero gi koro gidhi kama nido gi 200 idhi do gi 100 diwa gi 500 jaboda moro mariek nyalo puonjo nyathine national school ma oko kawo CDA basari ket gimodhi timo Joash kama Joash ae tamimo ae tukambi en siling 30 kora wacho ni okanya dhi dak e center adabjora gi jaboda moro otera gokinyi to duoga godhiambo mano siling 100 to nekech kodi kamoro achiel wamako jaboda di achiel koro otero wa gokinyi to duoga godhiambo koro ngiso ni imiye 100 ta 100 mano siling 100 200 kigo gi ndalo 30 mano siling 6,000 odiochienga ni dok tiyo tijege twanyise ni bana Onyango wan wabro chuli pesa ni kamwiso dwara to Onyango nigi nyathi Kanga National School 6,000 tako yude to ore kanye ore school odhi ngiso japuonje kikiriam nyathini anabro ga chulo siling 6,000 every month only 10 months
iga poko rumo to chulo 60,000 fit en 53,000 otieko fiko soko tieko dongo tieko mokalo kama no dhi larore e basa richa owene nyathi moro ma isan ofan koro nyiso ni jok mayudo basari be koro dok matin to pesa ta bedo malo ket pesa ta tin nekech ji mama nyenge koro ki create gik makama to abiro jo boda moko kata mana par manyo brado basari ma koro weyo koro jomoko kande bende jomoko ka koro yudo ng'ani ok dhi stress puonjo nyathi ok odhi stress nekech okinyi saa ariyo oseterowa deol okinyi saa ariyo nyaka saa 11 odhiambo otimo tijene opidho joge pesa cha bira ni tu tore kanye sikul to kata ka onge nyathi mopuonjo to nyalo wacho ni e dwe ka dwe achulo siling 6,000 e sako bang' dweche 4 kende sako ni nyalo miya pesa mokel ga piko mang'owa manyien apiko ni kokelo manyien ng'ato achiel ok nyal riembo apiki jadi ariyo nyaka odhi employ ng'ato koro kata ka ng'ato ok oyudo tich e kambi to kambi to okelo apiko machielo ma employ ng'ato. This is the mentality Nyanza should go. Ntiere gimoro ma osebedo kabere chando ji, recycling of leaders. Wan gi jotelo mosebedo kane gin e siasa ka giseluorore kombe go iko mopogore opogore kata gisebudhe siasa. Paro ni sa oseromo ma jotelo gi kunyo beni koro gin bende giwe thuolo ne jotelo moko. Inyo ni nyalo bedo ni sabudhe siasa to nitie gimetemo. To bin adonje siasa kawuono to onge gimetemo. Kawuono kane wan Kapsabet president ne ni kuno to gi ofisa na keto simba ka moro na watch live gima debe nikech okadwa na involve kuna ina nikech okanja kanyo but I as a political analyst nyaka na follow ta neno ka nitie 2 young people but this is their first time in the parliament. They are my good friends, Honorable Polo Magwok Chesumei and Honorable Engineer Joseph Lelemenkit Magwok Mgwen and Lelemenkit is a good friend of mine. Tana neno ka embele rais nigo negikoko. This is the first time and they are MPs below 35 years of age, all of them. Ginto mated. Meteni gin onge gima gisetimo ndani. Okay. There's a time mana ayudo rage Lelemenkit tapeje neto en gwen ywakni ang'oma monditiyo koro bedo ni itebe de siasa okonyiso ne ber to konyiso ne rach bedo ni ipokibet bokonyiso ne ber bokonyiso ne rach. What is there is your capability to deliver. Koro wan wakwana against jok mosebudho kata jok modonjo kata jok mok nyamita wacho ni ya ng'ama ok otiyo to dhi kanye Bidala. Koro it is not about budho. It is not about donjo mapeyo. Ina donjo to gimisetimonge. Ange politicians manyo donjo to gimisetimonge. To bange mojo se budho to gimisetimonge. Koro what is there and there when we are voting kikwa vote ge ewa to vote giwiwa. That is one problem. Inyo ni sama ichopo to bwongo wuok e wich dhi konyo tich manage to wich dong nono. And that is why no ka kisomo jok skude mamiyo nyithindo nyoyo lunch to afternoon classes ok ber. Koro anytime ing'ato po to wiyani no. Koro wabe gwaro kura ni ya ng'ama nomiya nikech ng'ama omicha be kamogoleno obiro dwaro duoke. Erokamano wadwoka oyweyo matin kaindi kaito bang'e koro wadwa ng'ani to bende un kaka duond buch siasa neno mar Safina nowacho ni pok uyangoru maber ibiro nyiso wanena ni to bende kombe mopogore opogore biro wuok oko mar mondo mi ular to gi yo mowinjo beni kaka koro sani jotelo mantiere gwenge ki jopiny kaachiel kod jotelo yo mane mowinjo beni wakawo mar mondo mi ka yiero manyien obiro kik waywaga ng'e kata kik wawach ni nonego wadhi koni to nok wadhi koni. Wabiro ng'eyo mano endo janeno mar Kala TV kaachiel bende koda ote magi misechwalo kanyo endo duto wabiro biro mar mondo mi wapenj kaende duok kaende kawan kaende koda memo ka memo ma regional coordinator ma duond buch siasa nendo mar Safina. Waduogo bang' nyiri machuok.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo kamoro moro mantiere janeno mar Color TV tielo mogik mar chenro niendi mar Orindi mar siasa mabiro ni tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 3:30 kaka wuon wantiere kaendi kod regional coordinator mar duond bur siasa nendo manendo mar Safina kaendi manendo amemo kamemo wuod Kano Dennis Onyango wacho kaendi ni wi ler kabisa mowinjo be ni yudo chiel kuom lemo e gwenge eki ma Kaluo kaito ng'ato penjo ni itidwa chung' e lemo mane mar siasa. Idwara dok man. Ok ing'eyo ni kachung' e lemo mar siasa samora nyalo bedo na limit myself. For example sani kawacho na chung' Nyando constituency tiye ni koro teko na te dede kanye okanyal biro wuoyo weche ma Migori nikech sama wuoyo weche ma Migori to da Migori man Migori biro kona ni aja nyatike biro kona ni ya all included in my constituency. Koro ge sani to ge wawa kony piny Luo wawa kura kony piny Luo history chieng' no jaja right na fight nyaka ne jo nyatike ta fight nyaka ne jo Siaya. Koro ge sani to poda fight ne jo piny wa. Ero kamano penjo machielo kaendi wacho ni to ng'ato ka dwaro chung' e kata MCA kod otiko mar duond bur siasa nendo mar Safina oyudo nang'o ubro kanyo kele penjo ni to ubro timo welo kata nominations e gwenge duto koso ubro timo nang'o. Nitie yore adek ma Political Parties Act oyiene godo party chiwo ticket. Number 1 wan gi nominations ma free and fair. Number 2 wan gi consensus miluongo dhok mochung' to winjore. Number 3 wan gi direct ticket. Koro yore go te chiko yienwa timo. Koro wabro apply bro depend on the kama ng'ato chung'. Nikech samoro ng'ato dwa chung' e ward to chung' kende. Koro ng'at ma ochung' gi ji mang'eny yes but party no tende bende kende. Koro yini ng'at ma kando ok nya subject ni dwa tere nomination. En kuro mia mare ni. Samoro be gichung' jariyo to kidalo bedo piny ma gigo mbaka ni ato kaka neno ng'ane ni nigi ji moloya we waungre lwedo mano consensus. Koro otiko marwa wabro chiwo kata wabro timo as per the situation mantie no. But remember ni yore adek go to Political Parties Act oyiene party mara mora. Ero kamano penjo machielo en ni to udinad ma utimo ang'o mar mondo mi ji mathoth umed bedo jokanyo mag duond bur siasa mar Safina. Number 1 dawe biro ka dog ing'eyo wachni ma be achiel kuom gima watimo. Number 1 ni we are reaching out ne jowa through media houses, through rado gi jowa. Very soon wabro chako bedo gi town hall meetings. Inyo ni agenda magwa are very clear. Ok gin stories. Ok gin tutatenga tumeweka. In fact kaka sano biro tabro kwa wan gi only 5 key agenda. Still with the fifth agenda. Yes, they are very simple.
Moge kumore wote chenro nendo mar neno ni ji ondikore kaka jolut ombulu ogunu kaka duond buch siasa nendo mar Safina sani ji yiero kayo machiegni utimo ang'o mar mondo mi uneni wenda mathoth ondikore. Voter mobilization watimo to ok inyal timo voter mobilization ne ji tedichiel but gima watimo wan ni wakwayo oganda. Ing'eyo ni nitie joma ne chunygi ohinyore e yiero mokalo mano wacho ni ok achako atimo ang'o, ok achako go kura. Ng'ani chunye pa moro pok ochako, koro iyo chunye ni gedo nitie. Koro yeni samoro betie ng'at wacho ni pile pile wayiero ji to ok dewa, koro onge aja go kura. Koro mae ng'ama nyiso ni e Safina ka e melini kata ka ne chamo machungwa to koro bijwe e Safina ka melini nigi agenda makle kama chungo sero mito kore daje Safina yue Safina kiye ki se chao machunga bia kore yue Safina. Koro voter mobilization wakwayo oganda wa through all ways manya yudo gigo ni mondo kiye gente kreka ka jogo ombulu mondo inyeni ombulu ma ok goyo en ombulu migoyo ne ng'ama ok idwa. Yes. Irukamana inya Jimmy Wanjigi ma eno gai maru podu oneno kodok chungi ka gi jalupne okil Willis Otieno koso nitiere lokruok mabende nyalo bedo kanyo endo nikech waneno kaka UDA wacho ni gin gidhi gi jatend piny kaachiel kod Ngire Kithure Kindiki. Wacho ni UDA wacho ni UDA nose wacho ni gin to kaka gin gi jatend piny to gidya kama ndopo ba president kituke kure yani uwode na pikichi tuwedu to kungise adier ni wabiro kanyo wan kaka Safina party leader wa Madichu for president Jimmy Wanjigi deputy and Willis Otieno that get merchant. In fact tarik 18 dwe mar 9 last year ne wan ki special national delegates conference ma anachiel kuom jok mane chiwo speech at that conference and we took the party from Paul Mwite to Jimmy Wanjigi and we gave the mandate to Jimmy Wanjigi to be deputized by Willis Otieno. Mendiwan was ratified. Imane koro nuseketo kanye lecho. Sani wadudo ka kweth mag siasa gi iyudo ka koro sani moko barore ODM tire Linda Ground gi Linda Mwananchi Kenya United Opposition bende winjo ka Matiang'i bende koro chako dok chien yudo ka rombe mag siasa machiegni ni dipo ki yudo ka odhi kanye do koda jotelo go kuma moko maendi nyiso ni un kaka Safina ukeyo e ywarwogni endi ukuyudo jokanyo moko koso gini ubedo nunade. Just politics is a game of interest. To in politics, kangani lose, to ngani gain. Kangani wako to biro kon. One bank on 2 things. In a no epinica, one the 4 signs of mathematics. One the addition, multiplication, subtraction, and division. Sasa mitio gario mugiki. To the result is failure. Koro one set a man. Jogi editio ge subtraction ngou to gitio ge division waede to they are failing to one set ago what you get that to men plus ki multiplication and we get no jenga mok dwaji one kata kawuono e ba team mar Oburu obiro ge doge ni want to work together provided and I repeat without any fear of contradiction provided ni they change the agenda from manyo kombe makonyogi to dwaro ngima makonyo jopiny gik mana wachoka mano kuru nyalo tiyo kore kanyakla okpada gitiyo gi ngata to provided ni giwe manyo kombegi giwe pogolemo to nyeni studio kaedi okapar ka ngato sebiro kae man gi party mokoni ni wotwe lake ni Kenya en kembe mandikoji leadership wango telo wango gimodo en jopiny ket katelo to wan gi governor wan gi senator wan gi women rep wan gango samo wero kodini kichako timo nonro e reserve ti penjo minewa mane reserve ka kendo dal timano women rep mar wenga ibiro ka tedo mokia gikia women rep mar nikech gino konygi ogi win ka gima gintie gitero it is not being felt
ineno to ka women rep nyalo bedo women rep ma affirmative action fund necha affirmative action fund necha wan gi 5 good years okochuno ni nyaka igari inyeni nangisi ni kikawo siling timiyo ji milion achiel ti waste milion achiel koro okochuno ni nyaka ipog ji mabunde inyo mabunde siling 200 tipogo dhano matiene ni wayiero jotelo mokia tijgi exactly jatelo mathink ni komiyi 20 to miyo ng'ani 20 to tiyo to kopar ni instead of miyo Joas 20 amemo 20 ng'ama chelo 20 kata jabich mano 100 ma ok konygi tanyalo kawo 100 ni takete kambi kacha for example kawuono ni pesa michiwo mar affirmative action ni ka wacho ni onge ng'at mimiyo pesa kata siling adi handout doge to kawo pesa ni to dhi onyiew godo lo aero kacha tibiro na investor ni wamiyi lo waweva di some revenues mag county kel kambi michel to mang nyale na to japiny be dwaro no yukne jamno ma jatelo kokiyuko to iraj inene ya Kiswahili moro wacho ni bani ni mbaya kiatu chake dawa ineni mondo mi isomi bedi kama isomi bedi kombi bedi mi rwako suti gitae kamano iwacho ni nyira throughout kidhi school jigi moko manyaka ni tuon di monde yo in fact denewe tim gi midwaro denewe ni tim gi midwaro dekoro kirwako sudi ni adier kuso miriambo adieri ndalo mani somo denewe ni wuogo okidhi miel to baba ka kirwaro denewe tim gi midwaro dekoro kirwako sudi ni seche miloso pen to kitim gima jokago ineni wan gi weche ariyo ka wan gi gima ng'ato gombo winjo gi gima ng'ato nego winji to nyadi mang'eny gima ng'ato gombo winjo ok konye gima onego winje matimore nade koro wenyiyo ni ka tuono ng'ani 20 tuon ng'ani 20 sani to after 1 year to nyathinde pamuni ni konyowa winjo gima timo wacho awinje ineno kawuono kidhi osiptal dhi neno jatuo ting'iso jatuo gima ogombo winjo to daktari bro ngiso jatuo gima onego winji in gima dhi ngiso jatuo en ni bude mama sani osiptal kae inyalo gamo tuoche makawuono nyalo wuotho midhi oko kendini wuogo dhi dala doji koro golika mano gima jatuo gombo ang'owa gombo winji to daktari biro to ng'iye to kodi bana kaka wadenini podi ibedo ka wikadi mane gima onego winji tok mit jandi mang'eny gima onego winji ok mit kiwacho ni jopiny dwaro jopiny go koweyo timo dwachgi magidwaro no to will go all this circle for 100 years to waonge gana understand koro kendo gima koro dhi bedo marach ni jopiny madwaro go tema kiny go koko ni nyithiwa olokore jabasi nekech gionge tije koro ng'weny japiny no tilos godo thuolo bag tije kiny en ema nopam ni emiyo wuodo yudo tije kambi nyalo kelo na chiemo e ot sandi wantiere kod higni moyo 10 nyaka ne loch gwenge chakre kata devolution mokwongo governors mokwongo noyiere higa 2013 nyaka sani bi neno ka nitiere lokruok ma jotelo mosebedo kata ma kaluo e loch gwenge osekelo lokruok e gwenge makaluo devolution osetemo in an African setup to introduce something to mondi harvest fully timie 50 years koro devolution no chakore 2013 emo chake tich katiba wakalo 2010 so chako tich 2013 koro mondo chingwa ne full fruits wabie 50 years mama no 2063 mano ko brunge ni loch mane koro to bro tiyo maber to kikwenda guondi Kenya no yudo uhuru 1963 donge 50 years later 2013 eka gifwenyo ni kwege moko dongore to moko ok timre nade dongruok mar devolution to gi piny chalo nyathi ok inyal nyuolo nyathi sani tiwacho ni kiny odhi e puodho aketo ni nyoyo kanye timre nade imuodi kata mana 20 years ago smartphone gi ne yudo ka onge ne wan gi kabambe koro devolution as much as all the kidam to aneno progress nikech sani wan gi nderini miwacho ni county otimore nade okelo
wan gi chirni minyalo wach ni inyalo de kacha ni chiro ni oger through county government ineno wan gi jok mondiki e county government koro kik we expect no nyalo dhi atwa mwadhi godo ni to gima nyalo konye en niya sama yudo usiep maber gi national government to we kwayo handouts ineno kwa gima nyalo konyo ine jumio wach broad based to for the late na just sadi kisero nyake dwaro to kana kodi tiyo gi wiye to the first 2-3 months my relationship ema ka inge pesa mar nyone metoka tinyeone ka fuoke podi duongo ne mbanya ka era pon liet wange madongo cha podi duongo ni gololi na to ko we magino kue to koro kuwuoyo ko to nya we moro da wanyi wege mamoro le ganwe moro na koro ko en gololi abro talo fuokino koro ken mbanya koro gini kaka jogi we yo kue ni ndalo manul diet cha ema nikete gige pe te wacho ni wan kaka luo nyansa un modech kod wala kaka wadich kod number 1 koru so inda wadano timrok nadi otieki mondo pigi cha apart from daroji koro ko darji twacho kod for irrigation gi golo stima be neno inyalo ni nyansa ka sitima gwoko dino to ringo de nyaka marakwet kosamana bariambo jako dio yel ge mara kwet monde kor ko timore dade ango mabone bedo processed ka jako ring nango nitie kama de kistima na karingi ko kaduo koro maji kik mune go wangi ni of the table power grade marwa chal nade sadi ni station studio kama bende to pare ni tunyi likle likani stima ke klal neket backup de chabi fuel mange ine koro devolution counties bear but give manya puoyo manyi gile maduo to be give timo timbe moko mag kalongo ka gidwa timo gimoro tafadhali giwach ni igani wagero gimoro achiel aher to gima konyo daero for the next 50 years iga machielo wakero gimachielo kama erokamano sani nwaneno ka EACC wacho ne mibadhi medore counties jire migepe mano wach ni oting'o mibadhi machielo kaka manendo mar thieth gi migao nendo mar pur gi pith ka achiel kod mamoko giwacho ni counties omenda lale mathoth mokwongo tiro omenda michoka ching counties mamoko tie mapok oneno kanyendo ni omenda choko kale yor lony manyasani manendo ne giywak ni machielo ne ndiko ji tich mathoth mokalo kiewo chik dung wacho ni owinjo bed ni atamalo 35 owinjo bed ni chulo go jotich to modong ichwalo go dongruok nitie counties mantie nyaga atamalo moyo 50 mag allocation kata omenda mimiyo gi gichulo godo jotich go eko ma county to bende nitiere ghost workers mathoth to gi jodongo ma notimo tije moko madongo tinde ka giduogo e county ka gitiyo magieki inyalo tiek nam like father like son simple and clear like father like son the father of the devolution and national government ka national government ni ema mibadhi ogo etach inyeni Kenya ka ema nyaka jakedi gi mibadhi imako ni gi mibadhi ten muju be no kedo gi mibadhi pare ni ya ke dalo moro nago paka gi police moro to kona ni ya ni afadhali jo TSA afadhali police ni police maki to kik jo TSA tembera nade maki gin kono gidhi bra madwa ngisoni daka jo kede ge mibadhi sani ka jo EACC odonjo ka to gin be gimaki to giketi bate gidwaro ang'owa gidwaro margi koro kendo gin gichamo madongo koro corruptions get they are from the father. If the father is corrupt, the children must be corrupt. Mano kuro keto kanye TJMCS kete kama tek nikech MCA eyudo ka jopiny morito dwaro dage handouts pesa moda miyo jopiny nyaka wuok through governor ni eng'ama onego tim na oversight kitimo na oversight to kodhi miyi this handout kiwacho na adieri to handout no kidhi timore nade ok idhi yudo koro the main root ka mokwongo ni the fish is rot from the head recho tow gi wiye malo kacha nyocha sani samwe kodini nyocha kiwinjo wach scandal mar
Doka billions gini mago eko manochiwne ute thieth manoko thiedho ji to nomenda makama kanwa chako koko wadwa winjo niya ni the deputy president chiege otiyo gi 44 million moko beda located to mogo bido ka no jo governors gi kata jotelo noluonge arambe moko mopogore opogore kor gwenge makoni ende arambe mopogore opogore sani duoge ni empowerment so sani duoge ni empowerment mage gik monego chungi kik ng'ato bro paro ni okada e kind kamwa gwen kind sani ka Elwoland ka getoro kana ere joma paro ere joma dier joma tiere Turkana ere joma nego timne gi empowerment joma tiere adimo Turkana adimo Saland ka no timne gi empowerment yudo ka onge kaka nitie to gin manok onge ini Saland mido dia ne president or deputy president or the for empowerment Turkana nikech kama president kata ka wonen Kapsabet doge dongoland Kithure Kindiki ne oneno kulanda sports ne en kamoro ne Nakuru dogo ne ulando kana en soba Boselando no tere empowerment Turkana yudo ka tek to ere jo modhier koro ngiso ya ni pesa mar jopiny bedo misused jo kama kwalo pesa jopiny jo empowerment nikech ere kaka nikech empowerment kibe kiluombo to moni ywak ni nomiwa pesa okweno kuma pesa timare nade kuma pesa dhi moko bende nomegi to chako duogo jotelo bo chako duogo omo oduogo we wan gi dok mitalo bok mano chiwo to duogo timore nade oduogo omo koro kidwa tieko corruption then you start with the headmaster kasi kul jidwano ka jopuonje dano monte class to headmaster makwongo timore nade makwongo mondo ne wan gi headmaster moro ma ene mano kwongo sikul jopuonje biro muda kendgi if we fight this corruption Kenya ka emba wan nyaka hito mosemak for corruption cases to kuma cases gi adhi atimore nade Matini do bende nitie kaka obedo kanyo endo we are in a county mar ng'at momako mare no makama mare adhigo ka yudi gi kosa to miya mara mana timra nade adhigo koro fighting and golo the regime is corrupt makuri neno ni ODM kara kore ure gi UDA gima duong' en ni gidhi dala telo manyino donji joge dhi dala te ka dereva osebedo corrupt to conductor be corrupt gari ni rach okinyal gwondre ya nadwa wilo ng'ani to jatende mopuonje gini to is corrupt iwacho ni kanyo endo jotelo go eko iwacho ni gin jogo ma okosebedo kanyo endo ka atayo oganda yo nendo makare weche giko mag mibadhi bende iwacho kanyo endo ni owinjo beni koro sani chako gi malo ka ji biro penye kaendi ka watieko wach ni mogik e duond siasa nendo mar Safina kaachiel kod bende ne oganda luo wach Safina wacho ni wach Safina party wachung' ne gik mokapich motegno we have the first agenda agenda wa mar achiel mokwongo wawacho ni no payment of odious debts tini ni gowi moko ng'e kaka no kid gowi ma oko kalo through parliament gini gowi maol to kotimo ji monego bed timo namba achiel sani ne Color TV ka wudo kabire management mar Color TV tayudo ni Joash ne nie Color TV to nokawo loan gi nying Color TV ni dhi keto transmitter riat dongi to wadhi riat wayudo ka transmitter timore nade onge pesa to nokawo gi nying Color TV inene to pesa ni kwaluwo to wayudo ka Joash nodhi onyiego ot migosi what we do en ni od Joash ma migosi cha uso tichulo go nang'owa chulogolo inyedi pesa ok ni onge Kenya ka pesa ka kuom pesa 100 shillings misani 80 dhi ang'owa ego miso ni pesa cha to nitie kawuono ma wuoyo kodini ka yudo ka ikawo loan inga misachi for example misachi 50,000 example tikawo loan minga dis 40,000 per month kore di mabenda lage te tachulo ni tene cha achulo ni go loan cha te doko misachi di biro ina phone koro biro kaka nikitachulo di go miso ni pesa nitie titere go to go pegi go pe manon na bachiel go peje ma kwa de chulo joma no kawo go pegi ma okawo go ma okopuodhi kato kawo gobi ma oko timo ji manone go wite wadhi reclaim gigege tichulo ga ng'owa go pegi namba 2
wadhi bedo gi free health care for all. Ma ok en chef SHA ok en ang'o. Kipande kende. Maonge chudo moro ming'ado ji Kipande kende. Ng'ato nya paro ni samoro en gule. Ok en lek. Par niya, awakoni niya, ni Kenya nigi pesa. To pesa gi dhi e gope mano. Koro gisi seche mwasechungo gope ka ok wachul, to pesa mwachokogi. Koro wachuli go dang'owa. Tie. Ket gowi koro ok wachul gowi manono. Odias depth ka. Mwandu joka chulo. Joka ma koro gichulore gi kuche chonde. Ket Kenya ka wan gi billionaires from taxpayers man. Number 3 marwa en ni wadhi bedo gi free primary and secondary education. Kibaki nosekelega manotiyo nwang'eyo. Koro pesa manonego chul gope manono ka wadhi keto ni ang'owa esomo. Koro onge wach moro kata ni pod idhi manyo tia basari ma nyang'owa. Pes basari ka. Michiwo basari ma ichiwe ng'eruok ka. Wadhi choko gi dichiel, to wamedo gi pesa mano wadhi chulo godo gope manono ka. To wachulo sikunde daire. Makoro japuonjre wuok nyathi koro wuok to gi sikul. Eno wuok to gi sikul. Wan watiekore gi ng'owa gi sikul. Ok watiekre gi nyathi. The difference mar basari en niya, itiekro gi nyathi tok sikul. Koro wan wachulo sikul. Koro nyathi no chiwo. Nekech kata sa mwagwe kodini. Dong basari ka ichiwo pesa go biro. To dong jopuonj to serikal ema pod chulo. Nyiso ni pesa jopuonj nitie. Koro wan basari ka emwasanyo. Dal moko bende ng'ato kalo paro wabed basari dong wanyasanya gulu achiel. Moloyo ni president chiwo mare, deputy chiwo mare, chief chiwo mare, kedede chiwo mare. Koro pesa gi wasanyo twatiekore godo gi sikul. Nekech gowi chabe ok wachul. Wamedo watop up mana pesa. Number 4, wadhi golo 16% VAT. Masani nitieni. To wadhi replace only 5% sales tax. En gima dwaro economist. You understand? To you to understand. Sani chik wacho niya, ni kata poke uso simoni. To se ng'adi VAT. Eden. Ing'adi gima poke uso. Wan wadhi keto sales tax. Sales tax tiyo niya. Awaro simoni. Sama wero cha. Ng'ama chulo pesa ma wero kuomecha. Ene ming'ade 5% nikech ouso. An ma poka uso ge giming'ada. Sama uso emi ng'ada. Nyiso ni gima poke uso ok timruok nade. Ok ng'ade. To wagole from 16 to 5. Nyiso ni bet kik moko dok piny by 11%. Another thing. Mano endo dhi miyo ngima dhi bedo mayot. Another thing, wadhi go chok tieko no domestic borrowing by government of Kenya. Jen gimomiyo benki tamo ji pesa nikech serikal olang'o timo domestic borrowing. Koro kita ka serikal ogolo lwete domestic borrowing. Giolo kembe mani pacho ka. Bengi. Mana gima nibiro kiwacho niya, ni chik ok oyie serikal timo ohala kodi. In moyiene timo ohala gi serikal. To sani inyeni serikal timo domestic borrowing. Koro gitamo jomoko olo pesa nikech yot ni mar olo serikal pesa nikech serikal is a sure bet moloyo Joash. Koro wadhi loro domestic koro kwa loro to Joash kine dhi do pesa yo mayot. And there is another one ma ok nika tebe wan kode in mind wadhi time. Joash, health is a service, don't it? Education is a service. Don't police is a service. So if health is a service, don't want the board mar japiny manie health kacha. Wang japiny. Osiptendegi. Sikul be kamano. Wan gi board wan gi BOM marango sikul. Ang'o momiyo police stations gi to en a service to waonge wang japiny. Koro wadhi kelo wang japiny. Wanyalo replace ng'ato ni OCPD gi japiny ma jopiny ema oyiero niya Milimani police station waka to Joash ema represent maka mimo. Tamimo ok bed me saddle ka Joash okia. Mane momiyo Ojwang nogol bawego titero Nairobi Central. Nikech dede wabed gi a sheriff. In America they are called sheriffs. Ma niyo bakar jopiny. To dede ok mogong nyane to Ojwang mutero Nairobi. Okosa ngo to timang'o tang'o miyo Nairobi betimruok nade.
koro wadhi keto ma udhi timo na udhi ng'iyo ni chike ma pacho ka endo loko fund moko mar mondo mi mano endo donji koso the law was made to man, not man to the law. Matin ni nyalo chik olos ne dhano, ok dhano to kata chik matie sani be nolosi. Ineno, koro ka nitie chik ni nyaka los chik mondo okony japiny, to ber molo weyo chik ni ok loke to hinyo japiny. Erokamano. Koro wachni mogik ne oganda Luo. Wachna mogik ne oganda Luo ni mokwongo adwoko erokamano kuom budho mwabudho kodgi odhiambo masani. Pod ayudora seche te, sa sama ayudo gwel kowuok kuom Color TV, obedo otieno, obedo odiochieng', obedo okinyi, abiro chopo takwayo jowa ni wanenuru mariek. Kendo adwa kwayo ogandawa ni wanenuru mariek. Waweuru luwo yo ma waneno ni yorni kuma tero wa onge. Waweuru wetiyo gi lwetwa tichwalo godo mach. Wanenuru mariek. These politicians ki osewuondowa, oseterowa kuma onge, ne kaka piny Luo sani chalo. Kembe ariyo sani ema sani bede piny Luo kama hinyo joluo, miluongo ni Mbogi gi Chude. Mage kembe ma thuole motamwa mar wuoyo kembegi. Mbogi gi Chude. Mokaw kwethro ere mathoth. Okaw kwethro ere mathoth. To kiwinjo timbegi to pogore gi timbe monego bed ni tim. Akwayo rowerewa ni wabed gi political tolerance. Ineno jasiasa nigi nyathine, to ok inyal lero ng'ato malo nyathine monyuolo. Koro ka nyathine to koti godo, to ito dwa tiyo kodi nang'o? Koso idwa were ni ere molo nyathine. Koro wanen mariek, kik ti kodwa. Wabed gi kwe, warereuru. Siasa en mana pogruok e paro. To kipogoru gi ng'ato e paro, ok upogoru mar dhawo. Gima lit niya, ni kijende madhawo piny ka, ni kendo dwa wan jo siasa. Wato kata sani kabwa kani, to opponent maga jo ODM, jo UDA go, bemba gocho. Nani kabudo ka Kapsabet, kabiro ka. O kabiro gi gach, abiro mana gach PS. Reyo molo, kane gin Kapsabet. Negin faction, one of his vehicles. Mokela nyaka Kisumu ka. Iti ditch, ne igori ga mimi. Wato kuwa rado. To bana, idhoje gari wadhi. Wabet piny wametho. Koro unbe kupogoru e paro. To pogoru e paro, but ubed kod kwe, ubed kod tolerance. Otherwise, Nyasaye ogwedhu, kendo Nyasaye obedo kodu. Erokamano ahinya Mimo ka Mimo. Pod wabiro duogo kaendi mar mondo mi wamed twak e wechegi mag siasa mag kuma bende konyo kanyendo oganda Luo. Kendo niendi ma koro dhano chomo yiero maduong' ma higa manyien mar 2020 to kod abiriyo. Erokamano ahinya janeno kuom wedo koda kan wachawo kanyendo kidieny mar machiegni Pacho sa achiel ng'end weche sa adek kaachiel kod chenro mar Orindi mar siasa ma bende ne wantiere kaendi kod regional coordinator mar duond buch siasa nendo mar Safina motelne kod Joala Jibe Wanjigi kaachiel kod okil Winnie Otieno kaka jalupne manenda Mimo ka Mimo. Wachak watime kama endi odiochieng' nendo machielo. Riti masani nyinga Joash Odhiambo Mitula, med mana kete Color TV nikech ma e odwa.